jomoko bene wacho ni to orne gi mana jatend migao mar tuke chalo ka gima mano ne gir tugo. Winjo nade? Dipo ni winjo ni ok winji waku, so winjo ni jatend piny sideline e yo moro. Ing'e ni Lydia, devolution osebedo koro aparo ni higa mar 13. To challenges ma MCAs osebedo godo, gisebedo ka giwuoyi seche duto. To aparo ni ma to ne president odwa nyisa chaya ne MCAs. Nikech kanyocha wantiere bura, aparo ni 3-4 weeks ago, president himself through Felix Gosgei confirmed himself ni no biro mondo owinj ywak mar MCA. Lydia adwa koni ni kidhi ir japiny sani, japiny nyalo nyisi matunda mar devolution. Kendo ka nitie dongruok ma sani inyalo neno kor gweng' to en nikech mar devolution. Omiyo japiny okawo devolution ka gima important kabisa. To wan ing'eyo ni wan wa represent mana jopiny, wan mana jochung' mar jopiny. Omiyo ka jopiny oorowa ni mondo wa ter ywak gi, to nitiere kasoro moro, nitiere obstacles moko matimore. To wan gi ratiro mar dhi chomo president kendo nyise ni jaduong' magi ma ywak mar japiny. Ing'eyo gimiyo nok ober mondo president oornwa CS. He is the chief executive officer mar this country. He is the final decision maker. Nikech gik dwaro good political will. To ma ene ma en godo, nikech ene mo nyalo mobilize. Donc samoro mvura no winjo bende dhi miya duoko mane uchiwo kata dwaro mane untirego. No wadwaro answer nikech higa 13 ng'eny kapok wayudo answer. Koro wadwaro answer kuom. Udware sana ka instant coffee. Yes, nikech ong'eyo gima MCAs osebedo ka dwaro. Kendo ong'eyo nikech ing'eni president be wuok e ward moro. Owuok e county moro. Ong'eyo challenges ma MCAs kabe. Omiyo higa 13 ng'eny Kenya oronwa ng'ato mondo obi owinj ywakwa to ong'eyo. Dwachi oting' achiel kuom dwachi en medo omenda. Anene kacha to sani king'iyo malong'o nitie jok ma pod ntiere ndara kendo nochako wuoth ndara chon iluongo ni lakteche manyisi ni ntiere kaka jatend piny samoro kwa mondo ji ore omiye thuolo kaka ohero wacho. Ere gimomiyo un koro dwaro ni maru ni okasa ahinya to jomoko gi be pod ywak koni. Ng'ato penjo kani to dak nu beda gi horuok mondo chwal pachu na jatend piny mondo kore kaka uwinjo duoko mochiwo no kok unyalo go koko. Aparo ni mano to mana gima ng'ato escape go. King'iyo the list of issues ma MCAs ni godo, aparo ni the list one en msara. The list one en msara. Adwaro ni ing'i article 174 of the Constitution. Owuoyo about the objects mag devolution. And achiel kuom gi king'iyo part F of it, the object of this devolution en ni mondo services obed machiegni gi japiny. King'iyo thoth services ma wan godo gibiro devolved. Weche mag pii biro devolved, weche mag agriculture biro devolved, weche mag health biro devolved, weche mag education biro devolved. And someone once said, apparently some honorable member from South Africa, Amalema, said ni kidwa collapse the nation, collapse the education system. Tingeni county government mutingo the foundation mar education. Wan joluo ang'eyo kendo wacho ni ok inyal rieyo yath kosedongo. Yath irieyo mana kosemang'owa kapod otin. Omiyo ok inyal rito nyathi mabed maduong' ni koro kidwa keto knowledge ang'o e wiye. So foundation mar education, mar child development education, mano ni e bwo county government. Omiyo ka ok iketo ratiba maber kaka pesa kata kaka services ginyal chopo ne japiny, tadwa koni ni MCA nigi tich matek. Ariyo, weche mag pi. Wang'eyo ni pi ema miyo it is said that water is life. Omiyo ka ok inyal keto services mondo ji oyud access to clean water, to ng'e ni nitiere tuoche mabiro mang'eny nikech wach mar modho pi mang'o marach. Sama ng'ato modho pi marach, definitely obiro bedo matuo nikech dhano bende nyaka bed mang'o matuo. Sama dhano bedo matuo,
nyako yud osiptal modhiye. A healthy nation is a wealthy nation. Magi gin functions mag ang'o? County government. To king'iyo the resources madhiye county government, gitin saidi. Omiyo it is upon the assemblies mondo kel yuagne, mondo national government or devolve more funds to the county governments, mondo services machalo kaka mag health, machalo kaka mag education, machalo kaka mag roads, machalo kaka mag agriculture, mondo bed gi full security in this country, or ter pesa moromo mondo dhiye a county government. But more importantly, ingeni king'iyo sani gik ma kore wacho ni msara makoro mago to kwa wachi to watu wacho dwaro pesa mondo dhiye ng'o a county government. Sani king'iyo Madam Lydia, county government yudo mana only 15%. 85% of the national budget don't carry a national government kind. 15% king'iyo kata kaka counties which are lower than Migori is only around 10 billion. Yamidwa pogo ne education, yamidwa pogo ne roads, yamidwa pogo ne water, yamidwa pogo ne everything kaindi. Omiyo wan gima ne wadwaro mokwongo mane wa fight ne en ni mondo pesa odhiye e county government. Then two, ka pesa osedhiye e county government, king'iyo chik, we about devolution. What are the units of devolved government? Kaka county government. Gain wards. To king'iyo sani, waonge chik moro ma devolve funds from the county government to wards. Cheneno weye ni ka governor oneno ni ward ng'ane onyalo miyo pesa, to onyalo chiwo ng'owa pesa kanyo. To kokigo chungi samoro piny, to konya miya ng'owa odongruok. But look at it this way. What is the work mar MCA? En ni mondo rang kaka governor tiyo ng'o gi pesa. Ting'it samira ange samoro nyako bed gi okonya winjo maber. Koro samoro nyalo kelo tungni moro ang'owa e kindu. Omiyo ne wadwaro ni mondo chik mar bedo gi miluongo ni World Development Fund okadhi kendo president onyiswa ni to chik ni ogik kanye to dhi chako tich karang'o, nikech mae manyalo miyo wa experience the object mar devolution. Eric